The Caucasian Chalk Circle, Bertolt Brecht kane ndiko nogolo sigana mar nyadendi ma iluongo ni Grusha mano chandore ahinya e bug nero nyaka chopo giko mare mar neno ni gimoro amora ne dhi kale moro chutho kotudore koda gi ngima mar Kingi, dala Kingi, to kata mana bang' ka Kingi ne onge telo ne nosudo nyie mondo bino ne nyathi matin Michael ngimane nobedo maber nyaka gi kawuono ni wago mbaka kod nyadendi Susan Ochang mabende en manager kata manager telo e county office nero mar Umande ma Kisumu kae, office mar Rosa Akinyi Buyu. Otimo ang'o molo chutho, ang'o ma gisetimo nyaka ne gidonje telo kaka office mar Umande to gi lek margi manyien molo chutho gi sani eri ma COVID nitiere bende ang'o manitiere e lwetgi. Machiegni chenro mari mar kuku mar wach kamogo mbaka e thor mar wach ka achiel kod weche geko ma omi pek. Nyinga en Haron Otieno. Machiegni Susan ne dena jogo wacho ni sano mosere ni weche mag COVID sanen mana jago joro kara nong'i gige kichon kamano. Mokwongo wami thuolo mar mos jok ma neni saneri ka wadwa ng'iyo to ang'o matimre e ofis mar Umande kaka ne uchako gi sani to kod kwadhi nyime. Amoso jo tema neno odiochieng' ma kawuono ni an gi nyinga iluongo ni Susan Ochang kaka osewachno. An county office manager office mar Mheshimiwa Rosa Akinyi Buyu ma en Umande ma Kisumu County. Yena mondo luongi ni Mheshimiwa kata madam for lack of a better term. Gigi mia kaka yude gigi mia ng'ato. Title yude. Yes, bedo kaka manager e office mar Umande. En otinga ang'o gini? Ang'o mantiere e kropi mar telo kairi? Mokwongo akawo thuolo ni Harun mar gone jo Kisumu County erokamano maduong' kuom yiero Mheshimiwa Rosa Akinyi Buyu mondo obed e kom mar Women Rep. Kok en kura gima ne gigoyono to dikoro kan manager office mar Mheshimiwa Rosa Akinyi Buyu. So en thuolo na makende asebet kagoyo ne ji counties constituencies kuonde madhiye, but akawo thuolo ni kendo ne joma nenowa ni agonu erokamano maduong'. Un emomiyo antiere kama antiere ni kendo an ka mondo asabu mondo lek mar Mheshimiwa Rosa uchop kare kaka nosingo ne jopiny. Koro kaka manager ofiswa mar Mheshimiwa ka en ni wakonyo Mheshimiwa mondo chop lekne mano chiko jopiny nodhi timo negi. Ing'e ni inyalo bedo jatelo yieri, but you need that team to help you achieve your dreams. Koro kaka manager onego bed nang'iyo ni to gik ma Mheshimiwa dwa timo gi ere kaka dwa dole aput gi team mantiere go makoro tiyo buoya ka mondo wane ni lek Mheshimiwa ochopo kare. So mane gima timo office kanyo mondo hakikisha ni gimoro amora lekne madibed ni ber manodwa notimne jopiny ochop kare e samo winjore e higni 5 momiwa e office kanyo. Manyiso ni kata kapo nono ni Mheshimiwa Rosa Akinyi Buyu adwa dhi kamoro mondo mi otwal kana pesa moro ne johanda swekra moko kata mani men group moro to in ng'at maneno ni gini eri koro wuokie wach to kete tem implementation mare. Yes. Ng'ato bro penjo ni to nyaka chop sani eri un team ne Roma nubedo gi campaign mane pek ahinya yena mondo mi aywe chien nikech pok ibire chenro ni eri ma etelo mari mokwongo ma kichope kuku mar wacha nubedo gi campaign mane pek ahinya kendo jogi kome nyalo wach ni nokawo piny koso tam wanyalo tiyo godo. Ang'o ma usetimo ne jopiny, ang'o misembi blend mochopo kare kugole gima nowachi manosingi ichope implementation point mare? Gima dwa wacho maduong' mokwongo kapok wadhi mbele ni sama ne wadonjo office igeni sama ne ji dhi go kura ji ne nigi opinions mopogore. Nitiere joma ne support Mheshimiwa Rosa gi joma ne support the other people manochung'. Yes. But kan wadonjo office mokwongo wang'iyo ni gimonego watim maduong' ni koro wariw jogi waket gi gimoro achiel ma kik wayier ni in igocho ne ng'ane in koro kwati kodi, in igocho ne ng'ane in koro kwati kodi. Mae gima duong' mane wakwongo watimo mwakawo jowa mwaketo kumoro achiel. Office ok oyiero ni nigo kura kama kata nokigo kura kama. And then number 2, kane Mheshimiwa dhi round kane wa campaign nwang'iyo ni Kisumu County as a whole oduong' ok onyal bedo govern gi one constituency office. Mano devolve offices in each and every constituency mondo jopiny oyud yot mar chopo nwa office mar Umande nukawo ung'injo kitero kor gwenge. Wang'injo watere kor gwenge ma all the 7 constituencies office wanitiere ma ka in gi gimoro midwa no chop ne Mheshimiwa to chopo kucha to godhiambo information chopo na office to aneno kaka wach no chopo ne Mheshimiwa. Ma kelo yot ne jopiny nikech samoro tiyo gi transport kianya kach kibiro Kisumu
okiyudo mheshimiwa no ka ni dwaro owuon samoro an biyudo kana dhi constituency machielo so transport madi ketho kibiro go kano you can use it on other things tidhi ofiswa machiegni kodi tipor wach. Madam Susan, ng'ato biro penjo ni pesa ma utiyo godo e tayo offices gieki en pesa mowuok kanye koso nitiere allocation moro ma biro tayo offices gieki kuom thuolo mar higni 5 mabiro betie moloyo kane ji ne biro kata nigi line moro mar simu mitudo godo ka godo ywak madwaro ne mheshimiwa samoro chopo maka kodi sebedo jatelo tineno nyaka ituonri iwegi mondo ine ni to services gi chopo piny gibedo devolve ma gichopo so in kaka jatelo ituonri mondo ng'ini jogi ok ohinyre mondo kochopiri so ma miyo mheshimiwa kaka her mahero godo jowa gi tije modwani otim mondo odhi kare miyo samoro dhi deep down mondo make sure ni services gichopo piny nyaka mashinani piny kucho. Mheshimiwa Rosa Kinyibuyu temo duto temo mondo miyo ne ni gige komotimo ne japiny ochopo nyaka kor gweng' mane momiyo entiere kod offices e constituencies te manitiere e Kisumu County kaere mangima mane timo mondo migi ne ni chopo lek mare ochopo e yo makare. Chenro ni eri biro ni kachiel kawuok hotel mar Nyadhi Dunga Lakeside Resort e gwenge ko ma Kisumu kaeri ma ponono ni donjo Kisumu idwaro kama inyalo chame rei moro makare kama inyalo yue makare kachiel to gi modho pigi moro e yo makare to chop mana Dunga Lakeside Resort kaeri. Nyadendi Susan, nitiere gik moko ma seche moko ne uketo mondo mi otim kopogore koda gi live kendo uketo offices gi mondo mi ochop machiegni kod japiny. Ang'o gine minyalo wachi ni office mari kaka manager ise implement gigi eko mane Mheshimiwa Rosa Bui nosingo? Many a times boyudo ka joma mine gi kodhi ga for election gibedo ga branded different names mara slay queens mara no but adwa nyiso ni telo mar ng'ama miyo en telo mabere mokalo. Ricardo penye ni mano bedo branded ang'o? Akia ire mapiri nyalo ng'eyo kuna but iluongo gi nyinge mopogre slay queen kiang'owa but mheshimiwa gi igni adek mosebedo go office ni an kaka manager aseneno gik mwatimo makata mwoku nyalo mulo e office no kano adonje en office makao okwayier ng'eni ji paro ni ka en women representative office te o represent manager mabine onge kaka inyalo empower ng'ama nyako kiwe ng'ama dichuo jogi they tag along they go along together koro gima watimo kae en ni kan wadonjo office ne wachako wa empower juakali ne nitie mashinde mane watero negi kelo proposal nikech ok inyal miyo japiny gimoko dwaro so wabet piny to giwacho ni jatelo want waremo gima kama mano nwatimo magube mantiere juakali te nwamiyo gi everything they needed from the office. Secondly, mheshimiwa neneno ni nyithindo te onge gi rieko mar wich ni a class not everybody can be number 1 so fortunately ko kibet number 1 to 4 no bet piny mobiro gi program moro mar ni county ma en nyithindo manyiri mwaka motimo form 4 to nokokalo maber samoro nyuol iparo ni giko mari mar somo ogik kanyo nyithindo gi nwakao motere training sama gidhi training wachulo negi everything through the office of woman representative ichulo negi transport accommodation gi kaka gidhi dak nyithindo gi ng'eny gidhi Nairobi Athi River moko be watero Mombasa so ma ben project mananeno ko watime successfully ma the first lot nyithindo go nodhi motieko mamoko tiyo Kiwasco moko tiyo kuonde mane gitime attachment the second lot kanya wakao bende nyo wadhi to koro covid ni emanyo chopo ma sama nyo bende gitimo paint in April gik moko koro dinre but en chenro manwang'e ni bang' higni 5 at least wachenjo ngima nyithindo more than 1,000 nikech wakao nyithindo 210 manyiso ni nyithindo auchiel pa ward gigi watimo nyake ward piny mondo kochop ne ng'ama ne piny ma deserve this opportunity and then apart from that no I empower jo motorbike iyudo ni ng'ato riembo pikipiki to godhiambo to chulo wuon pikipiki gimodok ge otonge mheshimiwa nobet piny gi jo boda gi ma gibedo gi paro moro to how best can the office come in and help mano ben wa implement ma jo pikipiki ginoido pikipiki mano pogo pikipiki in all the 35 wards mantiere Kisumu County ka and then apart from that officer samanya antiere go kama pod wantiere godo ne wase empower minewa matimo hala nyakach gi moroni
wasetero negi grant mantiere mar ngafni National Government Affirmative Action. Yes. Mae agulu ma mheshimiwa Rito Tuombe oonge gi pesa ne madotim go gigi. Yes. But ngafni ni kanyo mondo konye odhi ochok kachacha kokao kacha to duogo drop piny ka to oyudo kaka jopiny nyalo timo gimoro makonyo. And then apart from that, yes, ne wachiwo umbrellas ne Joanda Swekra. Joanda Swekra gibineno ka gitemo yudo ni ng'ato uso obete chieng' chakro kinyi nyako dhiambo, ng'ato donjo godhiambo gi chiembe moro. Ji weyo ng'ama ne nigo kinyi cha ni en chieng' osechamo gike gi oner, ji dhi ne ng'ama donjo godhiambo. So we are trying to treat these people equally. At least ium giki gi so that kochopo godhiambo to irom gi ng'ama ne ntiere kachacha. So this one we also implemented and it went on successfully. Sani manye COVID koro dinonwani, nyo dinona ka koro nyo wasebet piny, nyo wasedhi watimo civic education Kisumu West. Ma kama koro nyo dong'e ni mondo water ne jogo pesa, gidhi gitim godo gima ne gindiko ni gidwa timo. Ka winjo twak mari, uchalo jok ma osetimo gik mathoth ahinya. Kata kama nitiere ywak mabende osegabeti. Kachako koda gi weche gi mag pikipiki ni giki manochiwo. Tere ywak mosebet nitiere jomoko mane omiyo pikipiki asto bang'e nochako dogo omagi pikipiki kika pesa moko notamo gi chulo. Japiny dwa penjore to nochiwo gi nadi? Gin gige kuma nochiw nono, ni ofis mano chiwo nono, gin gik manochiwo loan, gin gik manochiwo ne chulo kidam. The fact and money. The fact ni office nogolo seed money. Mane in fact pikipiki manochiwo gi CBOs nikech wan ok wanyal identify ni in koro wami inokwami CBOs gi ong'eyo jogi gi joma giromogo and how they can go about it. So ne waluongo gi jotelo ma each and every CBO from each and every ward mwabet piny mwawuoyo mwang'iyo kaka inyalo tim gini. Office ne golo seed money madhi to keto and then jopengi seed money and deposit gi dok machielo. Yes, koro ka mheshimiwa oseketo mano to en winjruok mane gi winjruok en kata ne nochun ng'ato ni nyaka tim kama kata ne kokitimo kama ten kama, but ne ging'eyo terms and conditions ni if you don't do this, these are the repercussions. Card mar Rosa Kinyi Buyu 0 to 10 ochopo kar kanyo. Gino ko wodha te wood go. Haron odiochieng' ma kawuono Rosa Kinyi Buyu ka ing'iyo kaka otiyo ne jopiny ten ng'atne ero ma osedhi makare kendo chal ka gima gisechopo 10 ewi 10. Akawo break mara mokwongo chenro ni eri biro ni kachiel kawuok e hotel mar Nyadhi e Kisumu County kae Dunga Lakeside Resort. Kidwaro kama inyalo modhe pigi moro maber, kama inyalo ywe weekend moro, kama inyalo chame rech moro molos e yo makare, to stop mari en mana Dunga Lakeside Resort. Bang' nyiri machok kende duogi telo machielo mar kuku mar wach. Penjo manyaka penji en ni to umbrellas gin gige kuma kochiw to bang' dweche 2 gidogi kethore kendo umbrellas machielo kendo ang'amono gero permanent stalls weche mag mine ma ok chako do giheni matindo tindo gieki umiyo gi pesa manyalo chako hala moro makonyo nyaka chieng' kose chako nyanya to kiny to handi opodo mak mano bang' yere machok kende bang' yweyo matin eri. Live chenro mari mar kuku mar wach nyadendi Susan Ochang ka kuku mar wach kawoni gimwago e mbaka en bedo kaka jatelo kata manager e office ne ero mar Women Rep en manager office ne ero mar Women Rep ma Kisumu County Mikae Rosa Akinyi Buyu osewacho gik magisetimo weche gi mag jua kali gisechung godo weche mag somo ndero nyithinde TVET gisetimo weche gi mag chiwo pikipiki opogore ka achiel to koda ka weche gi mag jolo mine matindo to koda gi chiwo mabul bende mondo mi okony weche gi mag chieng' kun ma gintiere. Will gi football mane wagoyo maduong' to kodo pera ogwene mobiro monolog chieng' mane utieko nen football mapoko go kachiel koda gi opira manogo maber kata bedo ne wan to nokoluongo mondo mi ne wane ka ing'iyo gik musetimo gi gin gik mabeyo kendo ng'ato nyalo miyo office mar report gi pato. In kaka nyadendi Susan Ochang bende ineno ka obodhai ni implement gima ng'ato nyalo neno ni en a short term project gimoro machalo kaka nyiewo mabul ng'ato nyalo paro mokwongo mabul achiel pesa gi
it depends gi kama ing'iewe. Ing'eni Okay. chiro pogre. Rough figure wanyalo bedo pesa di. Nyalo bedo pesa maber chu. Okay. To ng'ato nyalo paro ni kadu choko mabunde 10 to gero ne ng'ato 100 stall achiel to konye aming'a kendo biro timo kamano. Ochalo nade? Money is not logic kata king'iye. Ing'eni wacho na tonga mayot yombo. Exactly. So sama pod irito ni chok pesa umbrella beach mondo iger ne ng'ato stall achiel. It's time consuming. Remember ni wan office ka for 5 years. Yes. Bang' higni abich gi idhi ng'i gi gimisatimo. Awinjo ni tich ng'ate mabro luwo bang'e. Kata chung kare. Koro iyudo ni gima intiere godo no tere ne jopiny mondo mak kama makono as you prepare to do other big things. Apart from umbrellas monoterogi. Yes. Sani kidhi Akado Seme wagero state of heart. Chiro malich mapok wane kumoro amora ka. Ji ane gi maboyo ka biro ng'iyo ni to Rosa Buyo timo. Gidhi sumo rieko. Machacha gima ni simoro office ata Mheshimiwa gero chiro machal kode. Ber ka en. To magi gik modwa ni watim so that in each and every constituency at least wakete gi gimoro ma kigero chiro maduong'no oromo joma ng'eny bete molo kikawo pesa matis ni dhi gero godo stall achiel. Umbrella achiel nyalo tieko higni 5? Umbrella achiel kata kok otieko higni 5 but kama okonyo ni no okonyo ni omakoni kama duong' moloyo ni idwa kawo pesa umbrella achiel ni idwa gero nego ng'ato achiel stall this year and the next year. By the end of 5 years ibo bet ne timo stonde adiwa. Ok en gimoro minyalo chungo kata kiwacho. But umbrellas gi ne joma noyudo gi they really appreciated nikech ging'eyo what they are going through. Imagine ni chieng' rieny, koth chwe, ipetho piny, iswekri gi giri ni. Dong umbrella ding'eni nyalo swekri go kidhi ka sama chieng' rieny iswekri go idhi kachacha. So umbrella was also a very good project. Mano dhi maber with those people who received it. Yes. Ng'ato biro penye ni to magi ekine uchiwo nono koso nitie pesa moro mane gichulo matin? Gigi nwachiwo nono. Wan koro nwadonjo nwatiyo ne jopiny. Magi ma Mheshimiwa yudo malo kucho ofis mar Ngaf. Waduogo to wamiyo jopiny mondo gitigo kaka owinjore. Onge pesa ma ng'ato chulo wi umbrella. Weche mar pesni ma umiyo jogi koma mine ichulo gi nang'o? Ofisi implement mari nang'o? En gima imiyo mine gi eki mondo miyo ji ohand gi nyaka chieng' koso gichulo matin the modality en mane? Groups gi igeni Ngaf ntiere gi mandate mare. Mandate mare wacho ni we support groups man gi 100 members plus above, which is very rare to find. So what we are doing, wadhi wakao gini koro watere per ward. Waloso umbrella group per ward. To group ni nyaka bed ni ntiere gimotimo. En group mosebedo in existence for at least 6 months. Ma gini gi pesa gimore account gi kata gitimo table banking or something. So marwa ni en koro waketo negi wabugo gi godo so ginyalo ga holre tidhi tiwarugo giri moro matin to wandi no medre mos. So wan gima koro watimo kwasekawo pesa watero negi en mana follow up ni to pesa wani o impact lives mar jogi nadi. Ywak nitiere pesni ma iholo molo pok awinyo Kisumu County ahinya koro ok daondere Kisumu County ahinya. Nondiere counties maka Luka mosebede ka ywak ni pesa miholo nieri duoko ganda wa idhir seche ma obi ikawo kata dhogi moko 5 mane ugodo dhogi moko 10 use experience the same koso un poko timre mane mamono wadongruok nikech ng'eny ji kokawo pesa to timgo gimowinjore. An gadiera wuod joni kata ine midhi hol pesa ting'e what you really wanted to do with the money. En gima nyalo konyi ma at least ichaki wene ng'ato nafas moro mondo konye. So far poko experience gimoro amora ka ilano but a groups moselemo at least they've done something with the money. Ntie jomong'iewo chairs and tents for hire. Mama pod medo gi wacho ni hoso wi pesa koro milion moro achiel ti hose aluf moro 100 to kata ki hose ti hose maber ti hose maber marito wat so that ing'eni gini ka inyra kata kapona kawe to katiyo kode yo makare to the other member money group will not benefit from it. So you don't need to be selfish as a member. You need to think about the other person. Weche gi kimag tournament no time dichiel no luongo ji ne publicize no bedo kamora mora nyithindo gi niwe kamano wigi wil kodgi koso benefit mar opira ni rien mane nyithindo gi no kwawegi kamano kata sani we are going round visiting the teams watero ne game page nikech so far mpiche manomiyo gi Kano City walemo gi wang'iyo ni to gini timo gi nade, is there any impact more creating them. So one gi
officer maro mochungne joma yudhe e office kanyo, so is going round to visit these teams and ensure ni girwa chano kwa chake to oruma kamano, but en pod en gima dhi mbele. So iboyudo ka samoro dhizi ano kwa kelo nini tournament. Yes. Each and every one the project mwabet pin to warol wacho ni ma watimo wachako wateme ma, so that or reach so many people in the country. Nitiere nyathi moro ma useno talanta mare ni nitiere malo ber munyalo tingo malo bende nitie manokaw kata ndalo tournament magoche timbe masani nitiere kai. La ai wechendo mari mar kuku mar wach nyadende Susan Ochang owache gi chir kendo wache mos wacho ni Haron giko kuma wasetimo kapono ni keto ratil to nyadende kata Mikai moluor Rosa Akinyi Buyu onego beni sane onyalo no apar ewi apar in kaka japiny manogo kura ne Mikai Rosa Akinyi Buyu office mare molocho to office motele kod Madam Susan Ochang tiyo ni maber kosok tini maber kigone gi simo gimako kosok gimake accessibility to kapo ga accessibility Madam Susan misani moving forward what were the karkani office mari mar umare. So far pod one mana kamene no wantiere ingeni ne jopinyo mewa mandate mar tiyo kuom higni 5 maka higni 5 pok orumo onge kaka wanyalo chikre ni sani koro wabukre ni wan wadwaro gima kama wan wadwa tiyo ne jopiny na ka dakika mogik maka sano romo ka mheshimiwa neno ni pod odok ka well and good. Ema miyo penye ni ang'o ma kodwa time kinde sani nyaka chop modhi yiero ang'o manie mesa mar telo. Wan gi chirni monego pod wager wasegero mana chira achiel makado. We are working on these other 6 constituencies modong and then this economic empowerment money, this grant ma ngaf golo bende okiwinjo ni joma chung Kisumu West pok wadhi Seme pok wadhi Kisumu East pok wadhi Nyando, so magi be gik modwa ni watem mondo watim within the 5 years. Maka kendo nitiere project moro modwa no roll pige wasekunyo Arun pige wasekunyo ma mheshimiwa lobby malo kucho pige usekunya dini ke Susan ana wena de gomba hinyat moko ja siasa tibano ka remcheza sidonjo ni usekunyo pige di Nyando wasekunyo pige 4 Kisumu West wasekunyo pige karibu 6 so en gima pod wadhi oyene PA mari paro ni in terms of figures yene paro ni no ang'e ni ke chande ma implement ng'eni ng'any sama mheshimiwa dhi manyo gik moko kucha to konyo go beniti choling ni mheshimiwa mama no meina community emo mi antiere kae kendo an kanyo gi teko mang'eny awuoyo gi too much authority nikech gigi ane ma implement so gin gik mantiere makata kidhi Kisumu West Rambaraka okadwa tiri mabor Central Kisumu Ward ntipi manyo koni kanyo endo masavo ji Seme wase gi pesa moko office mar umandre makoro lobby ingene koma intiere no bende pesa momiwa you can't do so many things but with the title anyalo paro kane mheshimiwa campaign no wacho ni miaura mia title inyalo dungo go dot mayau un gimbi kata ansane anyalo dungo dot moro mawachi ni to amoko kama inyalo konya so that title manager pinyo miye momi iluonge ni Honorable Rosa Akinyi Buyu that title osetiyo godo mosekelo pi Kisumu County and so many things. Ang'o kendo ma udwa timo mabro dong kaka legacy and sana in kaka manager mar office niri wachopo 2022 ionge office niri ang'o ma dhi paro godo Susan Ochang as the manager mar Human Rights Office. Arun gik mosetimo ng'eny baba makata ko kidwa para tena no kidwa para ni koro nyiego moro lit joluo donjo ni but so far aparo ni kama wasechopo at least we've done something ma kata muofu nyalo mulo challenges kaka jatelo mamiyo au human leader e bedo office niri mar Human Rep jopiny dwaro ang'o kuomi midhiero mane ma samore kale. Challenges to nitiere onge gima nyalo dhi 100% smooth nitiere samoro yudo ka ng'ato biro office obiro temi obira ng'iyo ni to ang'o matimre office mheshimiwa kae as a leader kaka ng'ama manager onego bed ng'iyo kaka I embrace ng'ani kata ka ni biro gi negative thought onego bed mi time to express yourself mondo non kaka nyalo donjo kuomi so that we get to agree kama ntiere ni animal image ma mheshimiwa anything I do how I dress how I talk kamora mara obed oko mar office inena Akinyi Buyu
just in me kaki nena bet kan ma en rose makuro bet I need to carry myself with a lot of decorum even how I talk to people, but it's a challenge nikech apart from bedo manager jiunge ya mang'eny, so ng'ato will always think ni ka en gi shida to biro ira, it will be sorted automatically. Mano be is one of the challenges ma face as the manager nikech in our office waonge gi pesa mwa support for individual accounting for individual money. Money biro na mi ok wanyal account for it, so ma bedo ga challenge nikech ng'ato biro kong'eyo ni Susan man kacha gicha nyaka yodi, and then kwa share gi mashimiwa try to need something which can't work. Okunyal timo tadiro kwanyal time ma genuine nikech ntiere moko ma she goes extra mile just to use money from her pocket. Waonge gi pesa rambe mar kanisa, waonge gi pesa liel, but iboyudo kotemo ni ka gimoro timre to gole gimoro matin. Samoro ok onyal chope gigi te. Emibro winjo kiwacho ni jatelo yiero ni liel maka modhi e kanisa maka modhi. Ok en kamano, en mana ni kaka dhano kata gin be gikoso ga times. To mano japiny ok dwa ng'eyo nikech samobiro to dware mako kimiye go to imi nyaka woni nyabit tin ni pesa gi thoth to kiti ne mitayo gi ne manager margi magara sane ka duong kan ne amiel to bich moro kanyero adhi akony godo mama chigni nyuol kan tieta mi na yuda kan tieta mi to mano koro mana mara magolo fu kata kama mheshimiwa mi ni oneno ni shida ni ngi late moro to mi, but pesa mar ngaf motiyo godo to do the projects Matime County, there is no that allocation. Muket ni Aaron John ko biro to me 5,000. Ngane ko biro ni kiamin wano to me 10,000. Susan Ochang buro manyo komoro mar siasa koso being manager kaeri ichopo igiko kidwa mawacho na siasa. An kaoroma. I like working from where I am. Yes. Kaeber at least aneno kaka a maneuver, but I want to work from where I am. 2022, Rosa Kinyibuyu okoyier woman rep kaka Kisumu County kairi kata weyo siasa. Ibro de kan. Pwede medhienge Harun. Ang'ama nigi dala ne kumukendo kadoga pur kata mogo dala. Okay. Ing'iyo kamera ni reter. Ni los kod ni dendi go eko mantiere telo go eko kata mantiere lemo go eko mag telo samoro kale midiero moro ka nene to ne mheshimiwa gonya timna kama iri to samoro ja piny ok nyala understand awado hope Madam Susan. Gima daer mar kwayo not necessarily ne joma mine, it's something makata across even to the gentlemen that you have around. Ku yero ng'ato no bedo jatelo en ng'ama onego beno representu kendo otero ywa kumalo. Omiyo samoro nyalo yudo ni kata gi kwayo moro to kochopo kare mano kik bed ni kori lose hope ni chako wacho ni jatelo ok en ng'ama kare. Wamiuru jotendwa gi luor mowinjore, wasupport gi uru kuom ndalo mwamiyo gi nikech jatelo maber Nyasaye mayiero ma Nyasaye omiyo higni 5 go tikode uru hand in hand kochopo sama giko romo uno doge debe uno yier ng'ama chielo modwaro. Ka piny migeto mar wacho ne jopiny manini sani eri. Nitie gimoro matimre kaka ni ka ng'ato yier jatelo to ni ndiko watne kiang'o weche wuok mang'eny ni ng'ano ndiko watne moketo kanyo. I want to tell you Harun ni piny ka wan wede onge ng'amo ken wat ng'ato. In ka jidhi kod giruti kelo no wat isemedo badu obedo malach. Ka what you know is in a position to do what you want to be done. Ang'amo ni near that position mondo tim. So long as okonyi to achieve your dreams. So issue moro ni ng'ato ndiko watne kiotimre nade an gima ng'eyo ni wasebiro piny ka wan wede kendo wabro bedo wede nyaka dakika mogik. On a lighter note, jatendi na oseloso kinde kod nyan mane gipiem godo. Yeno chini anno gimodere ga pi. Mago gina jopiny mawacho giwinjre. Mago gin joma mine mok ginyal dawo giwegi. Ng'eni telo maber ineno from live kawuok e hotel niri mar Nyadhi Dunga Lakeside Resort. Nangisi ni kichopo Kisumu County kairi town ma Kisumu kairi. Ida mondo mi modh pigi moro
imodhe kata mana nyasoti moro, kata ichamo gwendi moro, kata rech moro molos makare, kata kama inyalo ywe weekend kumoro moro mantiere piny Kenya kae kod pinje maoko, tinyalo limo hotelni eri mar Nyadhi Dunga Lakeside Resort. Chenro ni eri mar kuku mar wach wendo nane en nyadendi Susan Ochang, ka wach mwalose maduong' ahinya bedo jatelo ma en manager e office mar Women Reps Office. Ang'o magikale, ang'o ma jopiny neno kuomgi molo chutho gik magisetimo kaachiel to gi mago magigeto mondo gitim. Kaneno ka Nyadendi Susan nyisentiro wach moro manyako. Gimoro achiel. Yes. Is a serious one. Yes. Aaron. Yes. Nyoche un gi mheshimiwa kendo obedo number 1. Number 1 ni an kaka manager I also feel number 1 and number 1 yes. No bedo info track no gole ni number 1. Ito kini mean implement. Number 1. Koro an manager ma number 1 e Kenya mzima. Koro mwenyisi ni tija ber kendo agoero kamano ne joma watiyo go di office. Kuom mia easy time mondo waket mheshimiwa kama ntiere no. Number 1 no wama. Aloso kod manager number 1 e manager te komdieri mar Women Rep Madam Susan Ochang. Kabinda kaw thul niri officially mar kwayo ng'uono. Niwacho ino kuchopo kuma nomadhi e Morosek e ng'uon. Ochopo giko machiegni niri nyinga en Haron Otieno. Ochako dogo time chieng' machielo kuking'eyo wendo nira biro kelo. Bed king'eyo ni chieng' tich ariyo kata tich ariyo en chieng' nero makedo ni okinde kiny. Biro twak mapek ahinya. Oriti masane.